en piny owacho. To nuwinjoru mana kuom ng'at achiel kende ma en jatend migawo mar wuoth gimiluongo ni Peninah Malonza. En kende Yes. mano winjoru ni ok onego bed ni ikale. Jomodong' gi tang'o miyo winjruok otamore. Jomodong' gi ing'e ni an aneno ni kata mana Peninah no nyaka bed nitie siasa moro ma bende otugore kanyo. Nikech king'iyo jotend migepe mag William Ruto gi, anya wacho ni William Ruto ok ne dwa yiero jotend migepe. Odwa no riemb sirikal from State House. Kech king'iyo jowa momi thuolo ni mondo dhi obed jotend migepe, joma inyalo kwano ni nigi ability. Nikech katiba nomiyo wateko mondo wago kogno jotend migepe kaluwore gi weche adek miluongo gi kisungu ni suitability margi. Achiel en sombe kata lony ma en go kisomo e area ma imiyeno. Mar ariyo iluongo ni experience, en koro lony ma ng'ato bedo go kaluwore gi tije kaka osebedo kotiyo kata kuonde mosetiye. To mar adek en kabend kaka integrity mare kata nyalo wacho ni ler mare. Ong'ama chal nade, kite chal nade, ong'ama luete jamibadhi koso ng'at moro ma oriere. So gigi king'iyo kabinet mar Ruto, joma nyalo kadho test adek gi ok apani de gilo ji 5. Nitie ji matin kuom ji 24. Joma nyalo kadho kuonde adek go ma sombgi ler, ma nigi lony mowinjore kaluwore kuond ma gisetiye, ging'eyo maber migawo mimiyeno, to gi joma nigi integrity. Weche adek gi kikawo ng'at achiel kuom jok moketi 24, I'm sure ni ji 5 ok nyal ji molo 5 ok nyal kadho test mag weche adego. Kata kidwongo ng'at moro ma nigi otese maber kata gi integrity maber, to lony moro ma en go maber migawo mimiyeno tinwongo ka onge. Lakini kata un kaka jo minority nuyiero mana ji 3.